kamano tije afisas mochung'ne weche mag thieth. Afisa mochung'e wach mar thieth tije en manyo kuma raboo yunga go nitie to gikelonwa kata facilities kata osiptende. To koro wan kaka community advocacy club ni club ni nitiere Nairobi ka be nyoche ka ochakore machiegni, ok en club mochakore chon. Club ni wachake higa mokalo kapok wadhi e International AIDS Day. Kech ne waneno ka nitiere okenge moko ma pod odong' chien monego bed ni walose kaka oganda. Koro club ni entie Nairobi ka, to club machielo nitie Homa Bay, to club machielo ni Mombasa. Koro wadwa roll out club ni e Kenya mangima mondo kila ng'ato oyud twagni mondo ng'e ni raboo yunga onego bed ni watiyogo. To e club ni bok wawach wach raboo yunga kende. Wawacho weche mang'eny. Wawacho kata mna violence, masani neno ka violence ng'eny e kor gwenge. Wawuoyo kata e wach man stock out mag yedhe kaka mag TB. Wawuoyo wach mag intimate partner violence, dhao mag udigi kaka wanyalo wawacho kata mna wach mar street families kaka wanyalo kelogi karachiel mondo giyud ngima makare. Koro e community advocacy club ni en gima oriwo ogendni te, to luwore bende gi interest mar community kaka gidwa donjo kae, nikech wan tijwa en puonjo the community yo maginalo dak go e ngima makare ka gigeng'ore gi weche moko minyalo geng' mapiyo. Kamano mane tiju maduong' puonjo oganda ma pacho kende kaluwore kaka ginyalo geng'ore. Omiyo kawuono ka en chieng' tarik 13 chieng' ma bende piny ngima hingo odiochieng raboo yunga, akeni kaka community advocacy club untiere gi chenro mane? Kawuono ne wantie gi chenro mar pogo raboo yungano ei Nairobi ka. Koro nitiere track ma waketo, wabro chake gi Umoja One Health Center. Kwa biro kama gi Kangundo Road to wadonjo Maisa en community sports club mantie kanyo, en pap maduong' kabisa. Koro ka intie area mar Kangundo Road kata ka in Nairobi kae, inyalo wuotho tibiro kanyo nikech wadwaro ji te mondo bi mondo wabed kamoro achiel mondo wapog raboo yunga. Kibiro kanyo to wadhi mi raboo yunga e kidieny midwaro, kata idwaro mana box